achako wache. Wach mar caregivers, nikech koro act ni endi omiyo kanyo endo caregivers teko mar dhi kanyo endo mondo gi apply, to kendo ka gise apply to ginyalo yudo stipend kata marupurupu ginyalo yudo mar 10,000, to especially mai timore ne jorit nyithindo kata caregivers mane gi jogo eko man gi severe disabilities kata permanent disability moro ming'eyo ni ok birumo chande. To kendo mar ariyo Kennedy no wuoyo e wi wach mar registration ok inyal tima. First mokongo wantiere gi community health promoters mabe osebedo ka timo tich maduong' ahinya e wuothe mieche to kendo wuothe udi. Magi e kijoge eko mabe ka gise wuotho to ging'iyo to giwacho ni mae kata nyathini endi okone ni en maber. To seche moko en through identification of by birth, to kendo be seche moko en ni in janyuol ne miboke wacho ni nyathina ni okane ka nitie maber. Ter nyathini endi community health promoters kata in janyuol michich kata ng'atno eno mabe oneno ka disability nyathine nyalo bedo ni nigi disability, bro timo kanyo endo community health promoters bro timo referral kata in janyuol bro tero nyathi mondo itim assessment ni itim medical assessment ni bro tim aito daktari bro bedo kanyo endo from the ministry of health to be national record national council for persons with disability mabro ng'iyo ka endi to mae disability machal nade. Kose timni assessment ing'iyo ni amato disability machal kama endi. From there te makoro inyalo indiko ni barua ni endi makoro idhi godo ir national council mangiso no se timni medical assessment kendo yudi ni intiere gi ng'ol. Koro kanyo endo ema national council dhi mi kanyo endo card kata register, inya register then imi card mari. Koro card ni eni oinga mari. Card ni endi manyalo konyi e tax exemption nikech okinyal register kata okinyal apply tax exemption kata in janyuol manyathine nigi disability okunyal apply tax exemption sama be koro ionge card ni kokin registered by National Council for Persons with Disabilities. Then maradek makatieko to awacho mana kanyo endo ni onego beni mokwongo wantiere gi policies mabeyo ahinya to kendo wantiere gi act kaka koro maendi onego beni waket gi etim kipo wuoya to kendo sama be wadil gi jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore wateme mondo mi wang'igi e yo maratiro mar dhano at a human right based perspective. Kik wang'igi ka jogo eko ma jochan, jogo eko madwara kony, to wakwong wabed intentional ka wang'iyo ni magi eki dhano kaka an. Disability en gino endo ma wadak godo. Inyalo wuok ka endi to kuom hawi marach ajali otimore. Kamane kaka iyudo disability. Imbe diher mondo mi otimni mana maber kaka jomoko be itimonegi. Omiyo watem timo awareness creation kena nyalo kwayo mainstream media sana sani wan gi social media mondo wamed timo awareness creation sani wachomo election. Nitiere jogego mantie dala moke kata anything to do with election. Samochopo voting kachacha gini tingo getting ngiso gini ket lweti ka gikia gimora mora. Omiyo the mainstream media okonywa sana etimo kata kunyalo bedo gi sessions mopogore just for awareness creation and advocating mondo mi wang'is jopiny ni maendi te gima dwarore kata kochope weche mag disability kata ng'ol onego watim achiel ariyo adek. Omiyo ago erokamano ahinya ne Ramogi TV kuom miyo wa thuolo mondo mi wapuonj jopiny odiochieng'ni ma kawuono. Erokamano ahinya bende kuom puonj